kachiel koda gweno ma un godo ne buche mumako e doho? Ber ma wayudo e bura machalo kamae en nikech kaka kawuono nong'ade, onyiso ni chakre sani ng'ata ng'ata momako kom moro amora, obed e sirkal, obed kata mana e doho, obed e private sector, kata obed ja ohala miparo ni in gi pesa, samoro amora ma itimo gimoro amora nyaka itime kaluwore gi chik. Makoro ji ong'eyo ni gimoro amora mitimo kokoluwore gi chik to doho nigi teko mar chungi kata ibed mana ng'awa. Koro magi gik makonyowa nikech iyudo ka samoro kaka koro sani Masengeli kaka koro Masengeli gie sechegi oneno ni ene ma en e kom, to bang'e ka obro wuok e kom to en owuon obro dwaro ni mondo ji olu court order. Kech waseneno mano gi jatend migawo ma bende nong'adne chik machalo kamae gie seche mane en e kom, nokodwaro bei court order. Bang'e ka nowuok to ka nochak sande gi sirkal achiel achiel or kata mana gi jogo ma be ene manotelo negi, to konogi kaka kik gilu chik. Kane jogi ochako sande, en owuon nodhi komanyo mondo court mondo konye.